Doho ma Kibera koro chiwo ndalo 14 madino ne achich Kithuka Kimunyi Musimi ma itudo kod bayo gasere obila moro mar Jesu e rangach mar kar jot mar jatend piny Nairobi. Asere ma kamano nyochwe okelo tho mar obilano ma ofweny nyinge kaka Ramadhan Matanka. Kaka jafwambo marwa Ifi Nyakidi lero, apisano ne oiki kawuono e gwenge ma Kajiado. E doho ma Kibra Buore Nairobi, achich mitudo gi ketho mar bayo gi asere achiel kuom obila mag GSU manyochiwo arita e rangach madonjo ka jot ma jatend piny ochwal e doho. Kithuka Kimunyi Musimi ochope doho ka onge kod nyalo mar wuotho kende, kendo obila ma okele doho emane miye sir. Kaluwore gi obila mochung'ne nonro e burano Bashir Boya, Musimi nyomonjo kendo baya asere diriyo, ka mar ariyo emanyoju kachiel kuom obila mag GSU manyochiwo arita e rangach makamano mong'ere kaka Gate D. Matok obila go kwere mondo wuok kanyo, chal ma bende giko nochwe okelo tho mar obila Ramadhan Matanka e kinde manyoyudo thieth e kathieth ma Kenyatta. Alipoulizwa na ofisa ambayo wa GSU wale ambao walikuwa wamepangwa hiyo gate yona, aliulizwa atoke mbali na hiyo gate. Hapo ndo sakuwa mshtakiwa akavamia officers na mchale. Mshtakiwa alirusha mchale mbili, moja ile haijapata maafisa wale wa huko. Kwa bahati mbaya mchale wa pili iliweza kupata afisa moja kwa majina Ramadhan. Boya olerone doho ni achijno onge kod kardak mong'ere, kendo kuom mano kwayo doho ndalo 21 madino ne Musimi kanonro dhi nyime. Kata kamano, doho gikono ng'ado ni Musimi odinne kuom ndalo 14 e tesendo bila ma Kilimani, Buore Nairobi. I need to hear you say it. Ni sawa. Ni sawa. Hivyo uzuliwe kwa siku 14 pale Kilimani Police Station ndio waweze kumaliza investigations. Penjo pod medo nyuolore ni to enio mane magima kamano nyotimore kanyo momiya rita mamalo kendo moingo kuonde duto pachuka. Ramadhan Matanka nokawo kare mogik mar yweyo e gwenge ma Kajiado ka bura mar achich enek mare ibiro winj tarik 28 dwe mar 10 higani. Ifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.